Duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC chano chako puonje skunde duto ma pacho ka ewi kaka owinjo bed ni itawo yiero anyato kotenre kod yiero ma timore e skunde. Apisa maduong' mar yiero e kar chung' od bura ma Laikipia West, Resia Midhamo, mano otelo yiero mar jotelo e skul ma Nyahururu Elite Junior koni ber ka nyithindo ma pacho ka chako yango chike mag yiero chon mondo mi okony e keto ler kendo bero yiero mag jotelo ma pacho ka. Okwa jopuonj madongo mag skunde mondo mi oti ko thuoloni e tiyo kod duolno e yiero mag skunde koda kamago mag piny owacho. I promise to you that I will not only stand as a bridge between the learners and the administration, but I will ensure that everyone's voice is heard loud and clear. I promise to fulfill the promises I have made to you all. I'm going to support her by giving some of my ideas to help to achieve the students' request, and I'll also make sure that she always hears our complaints and finding our solutions to our complaints. Nadhani kama sote tungepitia mfumo huu ama mpango huu kwenye shule zetu tungekuwa tofauti na jamii zetu na nchi yetu ingekuwa tofauti, kwa sababu tumeona ya kwamba wanafunzi kuanza chini wakifunzwa, wakionyeshwa njia, wanaielewa. We did a voter education about elections in Kenya, and the electives positions we have in our country. And as a school, they wanted to have 2 elections. That is for the president of the school, and where they had actually candidates for both the presidential candidates and their running mates. They become aware of what is expected of them, the issues of integrity,